Oya orenya kura mga jonki no machiegni kinyi maka uono e chenro maru piny ka wantiere ka enono ma gazet kinyi maka uono kwaran gazet ma The Standard kon mano bende mara Daily Nation kinyi maka uono. Oya ore antiere ka koja fombo doa Eric Okeo Kizito. Oya ore. Oya ore nya Cleophas. Sionari. Achio makare. Ngano ka piny oru makare Nyasaye omiwa thuolo manyien mar neno odiochieng' maka uono. Koro weche beyo. Aya kinde ma weche beyo ang'eni weekend boendo bedo gi weche mathoth ahinya warangi ane mondik moko kuomgi e gazet odiochieng' ma kawuono. Warangi aranga ka ite mokwongo ma gazet ma The Standard, ite mokwongo gazet mara Daily Nation bende. Ka wantiere kod ite mokwongo gazet ma The Standard. Nyakoro mo jonga nyalo manene kar kairi Okeo Kizito nitiere weche mopogore opogore ahinya ka makore miyo pek. Wacho kanya ni koro sani jotend piny jatend piny kendo osekono jopiny kata jood bura ni koro unu bende unu makoro nyaka uranga ne ka wadana jood bura mada kwede koro wacho jo Kenya mana ka ondike ka Kenyans look to MPs to save them from tax burden mane gima ntiere kar kanyo mano ka irangi ka e ite mokwongo nyakoro mogo jang mondo mi som sigana ni iyud kuku mare mane dhie kache e ite mara uchiel some mondo mi waluwe kamora achiel kaka inene kar ka Eric Okeo Kizito ite mokwongo kar ka en kanye wan mana ite mokwongo kapodi modarango sigana mantiere ite ne kata warang sigana mane ite mokwongo mar gazet ma Daily Nation tang watike tiaka gi kanyo bende ka ngoromo kanyo sa achiel mar okinyi Eric Okeo Cleophas Oluoch kore wacho ni jo Kenya duto te oketo wengegi kum jood bura mageno ni nyalo dhi resogi e wach makoro tuyo piny ahinya wach mar osuru makoro wacho kage kacha nikech iloso omenda madhi tayo pinyni e higa 2023 nyaka 2024 kanyo bende jatend piny Kenya William Ruto ma bende oket pichane kanyo kaneno ng'at man gi midhiero ahinya bende koro oketo wang'e duto kuom jood bura mano nyisogi ni orito nenogi mago mada kwedo paro mar chik mar omenda miloso sani koro kanye nitie gwenge mag kunyo nyisogi ni mar mondo migigo ombulu mar siro financial bill ni koro en wach kanyo Cleophas ahinya oganda oketo wang'i ni to dhi bedo nade gibe koro giwacho ni jood bura une mono ayiero mondo udhi uchung'nwa koro kednwa uru kiwacho ni mane kaka weche gi duto bende chal ka gima monjo oganda jo Kenya gweng' mopogore opogore nyakora mag jong mana kaka ondike ka e ite ni mano mar auchiel ang'e yudo thuolo mar ang'e kanyo kata kamano iwacho ni odiochieng' ma kiny mano yudo kanyo ka jood bura bende osechako chenro magi mag dok e od bura ka koro gin gik mathoth ahinya monego bed ni gichako lose gin gik magi maponono gidhi bedo kacha ka girango ni bende omi pek iwacho ni sani bende gima nitie jatend piny Kenya bende owacho kanyo wadarange mana piny kar ka wacho ni koro jotend piny iwacho ni jotelo kata jood bura duto mano wach mantiere mana piny kar ka wacho ni an adito mana jood bura mondo mi koro kala ni gini kata mada kwedo bill machalo kama kata paro mar chik machalo kama nyakoro mogi jwang'e no jopiny bende nitiere kacha gik mathoth nitiere kanyo sani ting nitiere kanyo od bura speaker mar od bura nitiere kar kae mano Moses Wetangula nitie jogo matimo tije mopogore opogore mekanika ni ka nitie jogo mane pur nitie jogo ma oting'o mwandu dhi uso pek margi ang'o magikale mane gima nitiere kar kanyo ang'eni e gazet mar The Standard omi pek gik mopogore opogore ahinya kanyo to koro sani bende ang'warang mana kar ka kineno malo kanyo nitiere wechego piny mangima kawuono hingo odiochieng'no mar rito ler mar alwora mano miye pek e ite mara 21 nyaka 21 nyaka 26 mane sigana mantiere kar kanyo to kata kamano Eric Okeo Kizito odiochieng' ma kama en odiochieng' ma piny mangima bende rito giomo miye pek madhi itoboke madhi 4 kata 5 kako nyalo bedo kar kanyo luore ni pek maute fom bende omiyo weche mag alwora makama Cleophas wach mar alwora en wach makoro miyo pek ahinya nikech gimoro amora duto ochung' mana e alwora nikech kethruok mar alwora waseneno midhiero mosekele piny kata mane pacho kae kineno kata sani bunge sani nok e pacho kae kaluwore ni oganda noseng'ado gi motiekogi ma bunge gi maywayo ga koth koro yudo ka tinde koth tin kadho kata ho mar okak kuonde mane nitie bunge mane ywayo koth mane pure cham sani en na pap makata kintie nyamburko kidhi kaluo tineno nyaka ute gi e kucho manyiso alwora okethore kineno aoche mane nigi pi chon tinde giduono koro alwora nyaka riti oganda nyaka koro pidh yien koro en wach ma nyaka miya pek goganda duto koro ng'ato pidh yien ken be sepidho yien Cleophas kadok wacho ni Nairobi ka ponono kwa dhi mane bunge moko dhi kwa pidho gi kaka Ngong Forest kata wacho adier ka tata seketa chiel moro koro kaluone go bende imede moko bende
wang'e nitie jogo ma osebedo kanyo bende ka pidho gi gwenge ma bombe mopogore opogore, to gweng' bende onego bed wamedo chal mag pur kata pith mag yien mopogore opogore. Donge mano ni kare. Nairobi kasepidho yien ahinya. Isepidho yien ahinya Nairobi? E skunde mathoth. Ber. Chieng' moro kidhi e skul machielo gwelwa, wachop kanyachiel kachiel. Nyakoro mag jwang'e ite mokwongo mana malo ka bende kapod wantie. Nitie gik mathoth ahinya makoro mi pek kar ka. Mano malo mogik ahinya malo ka warango nitie wechego ma Kalonzo Musyoka bende nowacho ni gigo mantiere kar ka en medo mana paro kotenore kod wechegi mago mag paro mar chik mano mar omenda. Owacho ni sani bende jood bura oriwre mondo ne ni gini ok okalo. Nyoro noloso ka entiere kaunti ma Machakos, kendo en gino ma oneno ka gavana ma Machakos bende oriwre kode kawacho ni en party leader. Gino modhi bedo kata kodwaro e gino madhi bedo kanyo bende ka imiyo pek ka girango gin kaka dun burano mar Wiper gin gikwede okang' mamalo. Onjo kanyo kano loso mano mi pek e ite mar 4 wach mantiere kar kanyo kano loso. Owacho okono seneta ma Machakos ni seneta wadu bende osekwedo gima chalo kama modhi kode do un ting' maru en mane modong' kar ka. Kata seneta zonge maber ni gino ok dhi chopo e nyimgi mondo mi gigoe gibede kod twak moro iye kanyo. Cleophas Kalonzo nyo owacho ni Okiya Mtata seneta ma Busia nokawo okang' makare mar dhi e doho, to kata kamano nowacho ni dohono duto ok ginyal keto e pachgi nikech kuro bende nitiere geno ni wechego inyalo go piny. Koro nowacho ni jood bura bende mondo mi ochung' motegno mar pingo paro mar chik mar medo weche mag osurugi, kendo nonyiso ni ka tek to koro odhi chope ng'anyo ni mano bende dhok machielo minyalo ti godo e pingo wach ma kamae. Koro nokono jood bura mar mondo mi ochung' motegno mar mondo mi oked ne jopiny ma bende koro sani rakre kod medruok mar ngima ma sano idho malo malich miwuoro. Aya, kamano bende nyakoro moge jwang'e ite mar 4 kar kanyo nitie sigana mantiere ma bende ka yudo thuolo mar rango. Gavana ma Kakamega mano Fernandes Baraza FCPA bende koro wuok oko mar kwedo ahinya paro ni mano mar chik. Wacho ni okang' machielo mano ka gintiere kar kanyo e ite mar 4 wach mantiere kar kanyo koro wacho ni nitie wechego mag housing levy ma bende koro wacho ni jopiny Kenya ma bobedo kata ka nigi achiedh nade maduong'. Jotelo medo mana ng'ur e wi gigi. Jotelo ng'ur mano gavana ma Kakamega Fernand Barasa ma bende nyowacho kanyo nang'o ni okwedo wach mar keto juogo mar omenda midhiger godo udi, kowacho ni mae medo mana injo piny. Kendo kanyo ero nowacho ni jood bura mar mondo mi oping wachni nowacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza osiko mana ka medo rido ngima ne jopiny ni to Kenya Kwanza nosingo ne jopiny, thoth jopiny manwengo gi ni piny ni gidhi medo chwalo nwengo mar mondo mi obed malo. Nito kaka weche koro dhi sani ni jogo manwengo ni piny medo mana sik piny, wach mar bottom up koro sani eno medo mana sikre piny, medo manyumre piny, to mago mane nitie malo to medo mana dhi malo. Koro pinge yo mapek ahinya, wacho ni ma ok en gino makare. Mana ka gintiere kar kanyo koro moge jwang' yudo thuolo mar rango mane ite mar 4 ang' yudo thuolo manene kar kanyo. Iwacho ni sani achiedh nade wing no kata mar konyruok ne joma mine kata maternity wing mano kaluwore kod lweny magerenya mantie piny ma Sudan e ite mar 31 chiwe kar ka. Ang' watieki wach machielo kanyo Eric Okel Kizito mano ite mar 40 mano ka gintiere kar kanyo. Wacho mano Benzema bende koro wacho kanyo ni ero otieko thuolo mage mag tugo ka entiere kar kanyo. Ang' make mano kaka tiyo gazet mar The Standard mane magi mul sani yana mondo adhi e ite mar 5. Nitiere gino ma oganda jo Kenya mathoth bende osebedo kata ka wacho ahinya e kinde moko malach mano ka wantiere kar kanyo e ite no mano mar 5. KDF koro chako gedo ne sikunde 20 mane okethi gi jonjore gwengego mag Hoho mar Okak ta ahinya nyandwat mar Hoho mar Okak. En okang' moro ma jo Kenya bende osebedo kata ka penjore ni jogi ne dhi kacha mondo mi ogore gi jonjore koso mondo mi omi jogi kony moko makare. Ne jogo mane wacho dhiuru kacha ukuny ne jogi pi, dhiuru kacha uger negi sikunde, los negi uru apeini. Wana kacha sikunde 20 mane okethi osechak losi. En okang' moro machielo madhino ka gima sirkal donjo mondo mi ochwal ne jogi kony mopogore opogore. Kizito Cleophas kunde nokethre nyandwat mar Hoho mar Okak kucho kalore kod monj mane jonjore mago mabende iteno kod kuo mag dhok mondo monjo oganda kanene go kacha. Koro skunde nokethi. Koro wacho ni odichakre odiochieng' ma kawuono KDF dhi chako gero skunde kochakre kaunti ma Baringo magi dhi chako kod skunde 6 midhi chako
odiochieng' ma kawuono. Mano kalure kod jalup komanda mano Major General David Tarus no owacho kamano ni chenro dhi chakre kawuono. Koro Cleophas gedo mag skunde mano gima ne kare mar mondo mi nyithindo yud kama ginyalo some, nikech weche ma kamagi kanorochre kucho to ng'e ni nyithindo mantie kuonde mamoko to somo dhi mbele. Koro timana piyo omi nyithindo gi kar somo. Jonjore gi noketho gigi malich ahinya. Koro jonjore bende onego rakruok godo ma neni weche gi magi temo roche pacho ka otiek kabisa. Jogi jok maricho. Ai nyakoro mo jongo ntiere karka kinemero mana sudo. Nitiere masira mara paya mano timore ite mara beach kae. Mana ka wanyalo mana nene ite mara beach. Mana bathe kanyo ntiere lori mano tingo jogo ma ntie bullfighting. Wacho ni bullfighting fans moko mane ntiere kar kanyo mane overturn kendo nonego jal moro achiel. Jogi nowuok Malinya kowuok kanyo kodhi adhi Manyila kowuok Shinyalu. Mano kane gintiere kacha e lweny mago mag rwedhi ka gintiere kar kacha. Ng'ara achiel moito ngimano bende wakwayo ocho makende ne anyuola magi. Kantie jogo mathoth ahinya mano hinyore, mane wacho ni ji auchiel kuomgi nohinyore ahinya ka ji 20 moko noyudo hinyruok moko manie diere ne pod gin e osiptal no mano mar St Elizabeth Mukumu Mission Hospital. Kama chielo bende mano yudo hinyruok matindo tindo ne ogol kendo oyiene mondo gidog pacho. Cleophas jogne dhi thuo dhok. Wacho ni rwath mano ting'e lori ne rwath mapek ne romo kilo 500. Cleophas mano rwath mapek to rwath ni oting'e lori to lori be moting'e ni noting'o johera mag dhaw mag rwedhi marom 30. Koro lori ni ne ong'ielore ka weche norochre kanyo ma ng'at achiel koro nowito ngimane, jomoko nohinyore. Ma wach ma bende timre kanya ahinya Malinya. Aroga wach mar Malinya ni iwinje ga ahinya bende ka senator ma Kakamega lande ga ahinya mano jahera maduong' mag dhaw mag rwedhi. Koro wakwayo negi chang jogo ma ne oyudo hinyruok. Nyasaye bende oket chuny ng'ama nowito ngimane cha kamokwe. Nyakoro moge jwang' wayudo thuolo bende mar sudo. Wach manoko ni mar od bura mopogore opogore cha macha dhi biro kacha e ite mar 6. Kanye kama nyalo rango kar kanyo ni jopiny ma pacho kae bende koro rito neno kaka Azimio kaachiel koda ka piny owacho dhi bedo kanyo ka koro jod bura dok e od bura odiochieng' no makiny. Ere kaka dhi bedo kar kacha mano moipek e ite no mano mar 6. Wane kama nitiere ka koro jatend piny Kenya bende keto joge kamoro achiel mondo ne adieri onge ng'ama okwedo paro mar chik makamano. Iwacho ni sani koro juma mantiere en mar winjo ni sama kama kata karo loso ka ntiere Narok joge kaachiel koda ka jotende mantiere od bura mopogore opogore okadho okenge makamano. Cleophas wacho ni koro en rakruok madhi bedo mapek e kind kweth mar Azimio kod mano mar piny owacho. Ka piny owacho to ramo ni machik manyaka kadhi. Jatend piny Kenya William Ruto kaka nosewacho nonyiso jod bura meke ni nyaka gikadh chikni. Kendo jatend piny Kenya William Ruto bende koro siro ni e od bura kanyo kochopo sama idhi go ombulu to en ombulu monego bed ni go aching' ma ng'ato ka ng'ato ineno kako goyo mopogre gi mano migoyo mar apanda kata mar sircha. Koro en bende osiro wach ma kama bende kweth mar Azimio jatend gi Raila Amolo Odinga bende osiro ni mondo jopiny one ni ng'ani jaod bura ni togo kura kanye. Koro en rakruok madhi biro jod bura bende koro odiochieng' makiny dok e od bura tok bedo kod yweyo maromo kanyo dwe achiel. Koro jopiny oket wang'gi kuom jod bura maromo 349 ni to bende jogi dhi chung' kodgi nikech jogi gin ema ne giyierogi kane giterogi od bura mar mondo mi odhi okedi. Koro jopiny to oseng'ur e wach mar finance bill mar 2023-2024 ni ka giwacho ni gini ok gine ka dhi kodgi maber, gini medo rocho weche mag ofuko ka giwacho nang'o nweng'o margi osedok piny, jomoko bende osewito nweng'o margi. Koro nweng'o dok piny, jomoko osewito nweng'o margi to osuru bende biro. Koro gin gi ywak, giwacho ni mondo ng'iyore makare mar oresgi godo. Koro moge jwang' kini mireso oganda koro wacho ka odong' dakika 14 to bende walung'e lunga kar kae ka yudo thuolo mar rango gazet mari mano mar The Standard ang' iyuda ne kar kanyo kantie sani koro fungruok ne jopur mago mag kahawa. Kini magintiere kanyo ni koro ginto gidhi e yo machalo nade omiye peke ite mar 7 kar kanyo. Koro moge jwang' koro sani nitiere chenro mopogore opogore sani manyaka gigi duto chop kare. Iwacho ni sani ka rango kanyo ni dwe mar 8 nochakre yo machalo nade mano ite mar 8 kanyo. Koro moge jwang' ndik ni andika kanyo sama koro kalenda ni bende ochopo kanyo mar neno ni adieri olos budget moro ma jo Kenya bedo kacha ni orwako kendo mor godo. Mae kaka ondiki kar ka iwacho kanyo ma koro e timeline mantiere kar ka kiwacho kanyo ni kaka gintie
mane kaka onego bedni ichak chwal pach oganda mopogore opogore chako medo mana donjo kasani bende koro nitie mana wacho ni e dweni mar 6 jatend migawo mag wechegi mago mag omenda bende koro yudo thuolo mar timang'o mar timo gino kata budget statement ma bende koro mano bedo kata kochwale e od bura ma bende ne mawinjo kanyo bende kano setim mano ka nitie kanyo juma mokalo juma ma wantiere ni kanyo bedo koro katwak chako kacho od bura tainya kochopo kanyo dwe mar 6 montie tarik 15 koro osome ayanga mano ka ntiere kacha e od bura mano ka odhi bedo kacha e od bura madhi bedo kacha koting'o jo od bura gi duto mondo nene adieri ochopo e yo machalo na tarik 30 mane ka madhi kelo e giko ikomenda ma wantiere sani kendo dhi chako manyien mano kotenore kod weche gi duto ma koro sani bende wacho ni giluwo machiegni ahinya e Rieko Keyo Kizito. Cleophas Oluoch kanyo koro kete kaka chenro duto miluwo samiloso budget ma tayo piny. Owach ni ochakre dwe mar 8 tarik 30 manyiso ni kaka koro miloso sani nosechakre dwe mar 8 kucho. To bira kaka itimogi ma koro kama wachope sani ni wasedonjo dwe mar 6. Koro wacho kanyo ni tarik 15 koro idhi some. To kochopo June mano tarik 30 ngene kanyo kore ma koro wachope giko mar ikomenda mano manyokadho cha. Madong mana kod kanyo ndalo moko kanyo machuok to wachope giko mar omenda mar higa mar 2022 mano 23 koro wadhi chako manyien koro manyien emiloso sani koro bende jopiny bende oyudo thuolo makare magi gik manok timre ga chon mar golo pachgi nikech chon en kachicha jatend migawo mar omenda ne wuok tupo mana koting'o sanduku cha kata briefcase to dhi to somo budget koro sani to jopiny oseyudo thuolo ma osewuoye wach ma koro wach ma bende sani wuoye en mano mar osuru ma mane mo iwacho kamora mora idhi e rombe idhi e kanisa idhi kure nyaka jok maluoke bathaora wacho mana wach mar osuru ni gine ginano kok dhi kod maber Cleophas. Aya nyakoro moge joma dhi ne ite mar 10 ka watiyo gazet mar The Standard ka ang wach mar Karim Benzema cha benango range ite mar 40 kod achiel mano 40 mantiere toke kanyo ma bende koro kantiere weche mopogore opogore kopogore mano matimore na Evans anyuola ma yware wi duka maduong' ni nitiere machielo mantiere karka koro kajo wacho ni Woman Suze Mvurya ng'e Mvurya nga Mvurya ni en jatend migawo mochung' ne wechego mago mopogore opogore wechegi mago mag ineno mano Salim Mvurya mochung' ne wechego mag kunyo mwandu ma ibolo kod mago mag blue economy kata yuto mag nembe kama ntiere karka koro ka ntiere ma koro en nyadende ni wacho kanyo ma jahigni 29 nyinge kanyo Yvonne Anono Omazi ma bende koro wacho ni Salim Mvurya en wuon mare to bende koro wacho kanyo ni onego bedni okonye e kinde mantiere karka ma okaluwore kod oboke manonere kanyo e doho manochwal e doho no ma Kakamega e nyim chief magistrate ma bende ntiere kar kanyo wacho kanyo ni mane wach mantie sani odwa kony kowuok kuom wuon mare mano Salim Mvurya wacho ni en wuon mare. Cleophas nyadende ni koro wuok mar mondo mi yud kony kuom wuon mare koro dhi e doho nere osefwenyo ni wuon gi ng'a osefwenyo ni wuon gi en jatend migawo maduong' e pacho kae neno ni konya bet no thagre to wuon gi ng'a monyalo koro dhi mondo yud kony koro wuon gi bende ing'e ni nyathini ok onego bed ni wito kata en kure ichiwo ne kony koro wan gi geno ni doho bro miye ratiro mare mar yudo kony kowuok kuom wuon gi. Nyakora moge jwang' kik yude marach ma Yvonne Anono Omazi en emotero jatend migawo mochung' ne weche mag kunyo mwandu e bwolo Salim Mvurya kowacho ni en wuon Salim Mvurya en wuon gi ok ni en gi nyathi Salim Mvurya en nyathi Salim Mvurya wacho Salim Mvurya mondo mi okonye oyude yo makare yud gazet mar Standard so me bede kod ng'eyo wan gi Karim Benzema koro owuok otieko mano ite mogik mantiere kar kae ka watieke mondo mi warangi wacho ni en jalo ma osebedo kanyo ka oyudo loch mopogore opogore kendo mang'eny wacho ni most decorated player mano mobedo kacha gi loch mopogore opogore osebedo e klab no mar Real Madrid kuom thuolo mar romo igni 14 otieko kacha go kombe maromo nade ang'wana ne karka Champions League osekawo di beach ntie La Liga osekawo di 4 kantiere machielo bende assist ma osebedo go kacha romo 138 gonde moseloyo ne Real Madrid kakoro sani entiere karka romo gonde 350 kod 3
kawacho ni mosetiyo kwero entiere kar kanyo jara mar adhula yani kopogore gi Manchester United ja club mane Cleophas wan wang'iyo mana kar Benzema ni kawuono nikech marwa chaka ka nyorumo kama City nyokawe to mana kar Benzema ka ineno kaka en jatugo no mabende koro nigi chia uma mare ni malo ideno ko kombe maite bor osekaw nyadi beach kombe be mano ka La Liga osekaw nyadi 4 koro en jatugo no mabende kore wacho ni en jatugo mabende ong'ere ahinya jopiny johera nyaka jogo moko ng'e weche mag adhula osewinjo nyinge koro nyogone johera kata club mar Real Madrid oriti onyokoni oriti koro wada rito nito oda ka wuoth mane weche mag adhula gi Cleophas wanokoyo ne maber ni kapod en gi teko mar adhula to nyon pien malongo omed chengo jowetege mago bende odhi bedo kanyo ka warango nyakoro mo gi jwang nonro mag weche mag tuke mabiro ni kaya achiel mar okinyo dakika 7 modong gi mondo modhi gazet mar Daily Nation mar Daily Nation ka koro darango ite mokwongo kar ka nitie gima thoth ahinya mantiere kar ka to kopogore gi weche mag siasa nitie mago mag ohala kaachiel kod mopogore mago nyaka mag tuke mantiere kar nyaka mago bende mag thieth ka gintiere kar ka korikoni kanyo ni vasectomy gone wrong ang'o motimore vasectomy ni koro tamo joma chuo mondo mi kik bed gi teko mar timo ang'o mar golo tonge manyalo miyo ng'ato obed mapek ahinya ng'ama miyo mondo gima kamano bende otimore mapek e ite mar adek kar kanyo nitie kama chielo bende ma weche mopogore ka iwacho ni koro gima nitie kaluwore kod monj mosebed kata kitimo e kambi mag chai mantiere Omar Okakta ahinya mantiere South Rift gigo mosebedo kata timore DCI bende koro oseluongo josiasa mantiere kar kacha mitudo kod monj makamagi ne jogo ma osebedo kata ka uso kata ka ntiere kembe go mago mag chai nitie ng'ano koro wacho ka Eric Kizito they used to me en ng'a wacho ni ng'ama nowuok eno mobiro nyaka ka e kinde ma campaign nitie jok moko mantiere kar ka poor people will benefit wacho ni oti kode mondo ranga kaka jomodhier biro yudo thuolo mar ngima gi bedo makare tok yiero sani odok mane ngima mane ntiere chon ma nitie kaluongo ni Miss Pauline Waithira ma gima nitie kar ka omiye pek kanyo ite mar 4 singo mopogore manichiwo jo Kenya nyaka sani wacho ni gin unmet expectations Cleophas Oluoch noti kode kon noti koda to duogo bola piny pangla ka pany kech koro ywak ni nyadende ni inya paro kane entiere tok jatend piny Kenya inda kinde no mane gitero boke mar chung Bomas kucho ne IBC kore mama bende ene mama Mboga manoti godo ma bende posters kacha ni nene bende ntie ja riembo apiko bende mane gin godo kanyo Cleophas nyadende ni en nyadendi ma bende koro wacho ni oti kode to jwange kamano en nyadendi ma bende kanyo higa mokalo dwe mar 10 nowacho ni jaode mane gisedak godo kuom higni 10 ne oweyo ringo jwange kodhi omanyo nyadendi ma tich mokendo ma en oweye jaode ni be noduogo tho higa mar 2014 ma be koro nodong' kamano koro ma bende nonyiso joma chuo ni joma chuo jaodi we jwange ni ineno moro ni ubedo jomilumb sikede machielo kuneno kokadho mbeluni ujwango joweteu ni koro weyogi koro nyadendi ni ywak kanyo koro owacho ni jogweng'o loke gir nyiera en mama makore nyiero kech ne waneni mbele tang'o miyo sani koro iduogo piny uso kodwa avocado kai iuso kodwa nyanya kai nwageno ni ka koro ibedo tok jago mani siro mabendo kawo tend piny koro nwageno ni mama no monego bine koro nitie malo koro jogweng' nyiere koro en nyiera bende malo kanyo kaka ni wacho no wach mar vasectomy ma koro yo ma joma chuo komogo nyuol ma en yorno ming'ado godo dundu matero pinyode mag nyuol mag dichuo ing'ade kanyo to bende idine itwe matek tiwacho ni wach ma kamae itiyo kode to bende seche moko onya bedo gi rochruok nang'o nyalo chopo kama inya bedo gi rem kata remo nyalo dhi gudre mfuko no mating'o pinyode ka koro wach ma kamae bende ka chieng' moro iduogo iparo yawa adwa nabed kod nyathi koro idok mar mondo mi otimni bero machielo mar mondo iyud thuolo mar yudo nyathi seche moko en koro bedo mapek odwaro nengo mathoth kendo ok onya timre seche moko yo makare koro wach ni ng'ato mar opar diriyo kapok odhi e yo makamae
Aya, nyakoro mo joma tiere karka weche thoth ahinya ka warango karka. Iko ke Kizito, de wara ere marango gigi duto kama gintiere karka. Kata kamano gazet mar Daily Nation nyakoro mo jongi de thuolo marange kendo isome yo makare. Koro sani wacho ni enrollment e TTC kata donjo TTC mane ite gazet mogik, mano gazet ite mar 44. Kirango toke kanyo wacho ni back page kanyo gima ntiere wacho ni sani gidok piny gima nyabedo ni mae ikelo kod ang'o eriko ke Kizito nyama na chupa chiwi mae kato ang'o aranga ne gimomiyo weche mag somo gina ang'o opand gima ne chien ku koso jofwambo wacho ni weche mag somo ka ji odhi ng'anyo emnyalo kaw gi tiketo gi mbele koni. Cleophas weche mag somo koro duogo chien koni. Koro duogo chien koni gimomiyo jofwambo no kayo duogo chien koni be pod wang'ino tena wacho ngo nikech ma wach mono nego bini kete gi mbele kocha nikech wach mar koro wacho ni jogo ma dwaro timo tiegruok mar bedo jopuonj TTC kucho koro wacho ni alama margi mar donjo kuro ni koro duoko piny to koro ang'o miduoke piny seche moko koro nende ni oganda mathoth koro ok dwano dhi e tiegruok mag puonjgi inyaparo kata gwenge go mano mane lweny nitiere kaka mag Somele kucho noduok grade ma kamae mar mondo mi piny mar mondo mi noji oganda makuro mar mondo odhi otim course mag puonj koro duoke piny biro kod yore mathoth oganda neno ni nitiere jok mang'eny ma poko ndiki manotimo ma koro nyiso ji mathine madwaro man mondo dhi ku koro iduoko ma piny mar mondo mi ojiwgi mondo gidhi tim tiegruok mar puonj. Erokamano ahinya sa oseromo kanyo dakika 58 nyakoro mongo jongi na mondo mi walore gi kanyo ka goni erokamano ahinya Eriko Keo Kizito kuom thuolo matok kod odiochieng' ma kawuono weche mag tuke ka ngiwuok oro dok e yore mopogore opogore Eriko Keo Kizito ang' ibed kanyo ranga ne kaka an ka gijeno lale kod Rafael Onono wadarango weche gi mag tuke e yo makare. Ng'eni kogalo odhi maber. Nyogi rodho lweny. Gidong gi tuke ariyo mbele ka mago gitieko makare. Nyogi dir ne jolweny bungu. Gichwado ma koro keto gi mbele. Koro gilala modong to giting'o kombe. Okombe mit tugo. Aya. Kora buke joang namba 2 ok par. Mana kako kupar maniu. Erokamano ahinya. Irino Nyango neno ka ni Mombasa. Owacho ni oyawre kamoro amora mantiere. Erokamano kuom keto Ramogi TV jara maru piny. Kod chenro duto mantiere karaka. Wano ntiere karaka ka aduogo kae kod nonro mag gazet asetieko sa aduogo kod nonro mag weche mag tuke kik idhi mabor ikete mar Ramogi TV kinde duto do wagwero kamano. Erokamano.